of the future. Kende wacho ni ng'amonge kama dhi nyaka kuongo ng'e kama oae. Egin wan gi chenro miluongo ni 111. Wala kwa. Victor kawuni ngani ilokori jay na kecha. Ipimo pacha na kecha. Ikwanye mana giwach madwa kwanye godo. Victor achiel kuom gik manie wuokie nyasi manotimore ni. En mana gi kama ikete godo no ni ka ok ing'eyo kama iaye to ok inyal ng'eyo kama idhiye. Mae ne en nyasi mane king'iyo to nokonyowa mondo mi wang'e ni wan kaka oganda Luo kochakore e kinde kata mana history marwa nyaka kinde ma koro ne wayudo loch koya kuom jowagunda. Kopogore to wan kaka oganda Luo wasea kanye to wagik kanye. Mana kaka ni neno Nyarawila wache maber ni nitiere weche adek ma Jaramogi ne okedo ne ndalo ka. To koro kwaduogo wachako wapimo gi ni to kopogore gi ndalo cha to gi sani to wan kanye. Mar ariyo mane wuok kacha ni nomiyo oganda thuolo mar neno nto sigand Jaramogi chalo nade. Ang'o gini mano chung' negi to en ang'o gang'o mano timo ndalo nitiere gik mang'eny mane ok nyal wach kacha te. Moko bende ni e buge ji osendiko buge mopogore to nomiyo kidieng' bende masani ma samoro podoko oyudo ahinya gik mathoth kata podoko obedo maler gi gik mathoth mane Jaramogi nyotimo kuom omiyo gi thuolo mar winjo siganda Jaramogi to Jaramogi ni ne en ng'at machalo nade. Nikech aparo Victor kane wani e primary school kacha to kata mana buge mag historia ka mag GSE kuom ndalo ka ni neno ka kisomo jok mane okedo ne uhuru e piny mangima to kichako gi Kenya tinwang'o kanyi ibiro yudo Achieng' Oneko bate koni ibiro yudo Bildad Kagia gini ibiro yudo Kenyatta to Jaramogi bende ineno ka. Koro nitie nyadhi moro mabiro ma umbe ineno ni joluo be kare nokedo ne gini to mak mana ni ok nokedo ne akeda. Uduki bende gima Arosi wacho matenore gi jal manochiwore. Nochiwore mokwongo ka jowagunda onyise ni mondo okaw loch to wacho ni gini ok okaw ka Kenyatta poni kacha. Makanyo bende nitiere puonjruok maling' ma bende nitiere ma bang' ipenje sani to dine penjo cha sani. Bedo timo kamano. Ing'eni kanyo kar dhogi kanyore ma ji wacho ni ne chal ka gin yore mag bedo selfless ni ok oherore kende no wuono chiwore ni emosehinyo ni gini mbako osebedo ka gore dibed ni mano mane omiyo gini pod obedo ne jaluo matek nikech dinoyude dikoro wan be wan e buge mag sigane jaluo no osebedo komne gin jomoko wacho ni tim manotimono jomoko nene ni en tim mar bedo ng'ama ngoro ahinya gino biro ka ahinya ndalo siasa ji penjo Jaramogi ne kawo gini ok dwa bedo kama koro anene en emomiyo wakalie gigi te magi wachore kaka kamano to gin gik mabeyo mano nyise ni mbaka nyaka jigo koro mane momiyo penji ndo dine miye thuolo cha sani koro mano momiyo wapenjore ni to lessons mage mantiere emomiyo koro nodhi oduoge siasa masani achiel kuom lessons mibiro winjo ka ji wacho kata jogo mochung' nang'oa telo ok timang'o okaw ok mi ng'ato mano yawe di ok mi ng'ato ikaw Rolo kongero idwa loko gino Victor koro mago gin achiel bang'e biro yudo ka kogik 1966 kama koro ne ogwenyore gi Kenyatta mo wacho ni ochako kawo Kenya oketo mbele mo ogwe tao moweyo lemo mare mar jatend piny modhi ma bang'e ni chaki noko chaka Kenyatta chako duogo motwe mo odhi mo chako sandore ndalogo mang'eny chido ka ochako rocho duoga to gima ne okedo ne cha pod nochung'ne dhano masane gi josiasa masane kindeke andeka matin kende masa moro itang'one atang'a dola mokari adek kanye tino ka wiyo wil gi gima no odwaro cha koro mai nyisi pogruok e kind josiasa masacha gi josiasa ma wan godo sani josiasa ma wan godo sani onge gima gichung' negi en ni kawuono en koni
kiny en koni, chieng' machielo bende en koni. Koro mae nyisi pogruok mantiere. Bang'e kochako biro makoro e weche mag demokrasia makoro wan godo sani, ibiro do ka lwete nie gini mararie. Kubiro nyaka e weche mag multi-party democracy, ma bende ineno ka Nyasaye nodhi okonyo, odhi oyiengo kwaseyudo ma weche mag multi-party democracy ki 1992, eka bang'e koro dugo yueyo 94. Victor, kaweyo mano to nitiere gimachielo ma bende ne chak wuok kae. Ma gima wuok kae en kama nolosie nyasini. Ofafa ka. Kiweyo Ofafa to boma ma Kisumo. Nekech gima kinde duto nyasi gi osebedo ka timore Bondo. Kuom ndalo gi te. Tibiro paro ni to ang'o ma nomiyo nyasi ni okel Kisumo. Kapok idonje Ofafa mondi. Ang'o ma nomiyo ikele Kisumo. Aparo ni achiel kuom gima nomiyo ikele Kisumo en ni familia mar joka Jaramogi koro golo gini e family margi to gikelo gini ne oganda Luo. Mane en wuod piny. Mane piny ogeno. Yes. Koro gikele to ok okele akela Kisumo, tineno ka bende ne gigwelo welo mopogore opogore, mowuok kuonde mopogore opogore. Koro mae nyisi ni koro gini osegik kama koro gidwa golo gini e lwet jo Bondo, e lwet Siaya. Koro gichalo gima koro mondo mi kawe thuolo mondo mi koro kete obed gir jopiny. Kech ni neno obed tie mayot. Mar ariyo, Kisumu ing'eyo ni headquarters mar Kaluo. Koro samo kete Kaluo, sama no kete Kisumo ni nekech samo kete Kisumo to koro joluo te kata oganda Luo te kiweyo welo mano luongi nyalo yudo thuolo mar identifying kode. Mar ariyo iyudo ka no chako kele Ofafa. Koro kikele Ofafa ka eto koro neno ka Ofafa ni kata doko ni en gi siasa ge magore kanyo to mago to ok wadonje tiyudo ka mae thuolo mar ariyo makoro Ofafa ni ne oting'o kata bedo gi nyasi ariyo e thuolo mar dweche ariyo. Mokwongo ne en mar sidho ker cha. Kata doko ni ng'ato nyalo bedo gi kerne mano to koro chuno ng'ano. Lakini ng'ato nyalo bedo gi kerne mano koro ok wadonje ka. Mak mana ni neno ka ne en thuolo mar temo kelo kit Luo cha kata mana kweth machielo cha bende gin bende pod gitambua mana Ofafa. Koro tiende ni kar kele Ofafa ka madhano nodhi obirie e thuolo ma kamae nyisi ni nitiere achiel moro ma oganda Luo temo mondo mi otim ang'owa mondo mi obi. Mogik e kit welo manyo obiro bende ne temo nyisi ni gini koro ichalo gimidwa gole kuom owe bedo mana giro oganda Luo kende to Jaramogi ne en jal mano kedo ne piny Kenya mangima mok mana piny Luo kende. Erokamano. Weche mangima mokalo nyakwar Mogajwang' telo ikawo ok mi ng'ato. Wana ket wang'wa kata kamano en puonj mane ma in kaka janeno kendo jawinjo marwa ne kwanyo kokalo kuom higni 30 duto te kane wadhialo mar lal kata mar nindo kata mar ng'ielo rengo mar Jaramogi Oginga Odinga manowewa en achiel kuom josiasa